Kenya William Ruto ni kanyo kod jagoro mongirore migao mar arita mano Dr. Raymond Omolo, jaod bura malang'ata Felix Oduor Jalango ntiere kar kanyo, kachal koda ka MCA ma Kileleshwa Ward Robert Alai mabende chopo kar kanyo achiel kachiel. Chenro mabende wabedo kaka kawaluoni okinyi makawuono nyakora mojang maloso weche manyien mag migango kagi kacha ng'ich welo kod mano maro imore. Wantiere kar ka yena mondo mi adhi e studio ma Kisumu ntiere paro moor kae koda joneno kendo adana chaka twak e tielo mar ariyo ni kendo ma tielo mar adek kendo mogik ma wantiego ka achiel kachiel. Penjo mada penjo kae Bishop Argweng Yoto enia. Bende iparo ni piny Kenya nyalo yudo thuolo mano mar yudo reforms mago mag chike mapacho kae ahinya katiyo kod institutions masani ntiere kata kuonde minyalo ti kodgi moting'o judicial review kachel koda ka loko paro mag chike kata chwalo paro mag chike mopogore kata mago parliamentary amendments ka opogore kod ma miluongo ni grand dialogue kaka sani Odinga kete karaka. Nitie moko minyalo losa ka gintiere od bura nikech owacho ni twagni en twak mabro chomo kametime referendum ka diponi mane paro mantiere sani. Diponi otegemea mana weche magni od bura sani diponi giwacho dhok achiel jo Kenya Kwanza kod jo ODM oriwore nikech en gi kwan mamalo e od bura ka girango giduto referendum nyalo sudo koso ma paro miwoni nyawuok kanye. Cleophas kapoka donjo e penjo mipenjano tadwaro mondo idogi ng'iedhe ine joma ntiere Kilimani. I hope ni in kaka jachfwambo ineno that audience kaka chalo and ineno ka audience no president nitie to nitie nyaka joma ting'o badgi kada wuoyo. That alone oromo nyisi gima Kenya en sani. We are tired with our leaders. Now, ka adwoko penjo mipenjo tadwaro mondo awachni ni the parliament ma wan go sani kako bet ok nyal timo anything maber. Because parliament is currently a puppet and en gima bet ka gire ubire ko nyal timo maber. Cleophas, I don't know how you expect a lawyer kaka Opondo Kaluma ma wuok Homa Bay mondo kawuono tim gima bere parliament kisewinjo kaka sano wuoyo. Then number two, adwaro mondo awachni ni chike ma wantiere go and the constitutional organs mantie Kenya ka beyo kabisa. Lakini chandruok mantie en jomo kete ma ok nyal implement gik ma idwaro mondo gi implement. Because we have a country mangato wacho ni gitamore court order. Mano to piny mane. And therefore poda dwaro mondo awach ne ng'ama paro ni parliament kata judiciary kata executive nyalo timo anything good e piny ka onge. And gima ber minyalo tim e piny kaka wuono manyaka wawachi kata kwa wuoyo kata kwa the dialogue ni mondo waikre ni ka dialogue kotimore maber to nyithindo ma waneno gi are going to vote and they are going to vote overwhelmingly. And wadhi neno gima dhi timore e 2027. Awinjo ka ji wuoyo ka everybody loso to wacho ni ng'ama nyalo yombo Ruto onge 2027. Only ka gik ma nyithindo gi wacho ni mondo timgi jaduong' President Ruto loso mobedo maber. Then onge gima rach. To ka ok olosgi tawacho ni Cleophas ni 2027 we are going to see a different country altogether. With the new faces of leadership. From MCA to the president of this republic. Now Cleophas, neni tie penjo mane wadhi go mbele sama ni wuoyo kaseduoki penjo no.
adwaro mondo awach ni yudo joma attend or this forum ok tek. Wan gi 47 counties. And in all these 47 counties, Gen Zs wuoke. Adwaro mondo a champion negi ni mondo gichak iko gigi magi paro ni gidwaro mondo gi present in this convention. Kata ka giwuoke regions, kata ka giwuoke counties, kata ka giwuoke former provinces, to adwaro mondo gichak iko gigo mondo gi big present. And this time around kawa yie matuak mar Raila propose ni otimore, to kik wapar ni tije wabiro yude lemo. Onge yudo lemo ka. Mano is my observation. Erokamano ahinya kama ntiere kar kae.